Agoni erokamano Nyasaye maduong' nikech ijaber, ilong'o kendo iwinjri ga paka. Chunya awinjo kosedudo mondo awuo e wach Nyasaye mondiki e muma. Luka 18:7. Muma wacho niya, be a onego achake mana e achiel mondo iwinje malong'o. Ondiki 18 e wang'e niya, Yesu nogoyo ne jopuonjrene ngero moro mondo opuonjgigo lamo Nyasaye pile mak ginyosore. Nowachonegi niya, Jang'ad bura moro ma ok oluoro Nyasaye kendo ma ok odewo ji ne odak e dala moro. To chi liel moro ma bende nodak e dalano ne osiko biro ire pile, ka kwaye ni, 'Yie ing'adna bura e kinda gi jalni, gi jal ma an-go gi wach.' Kuom kinde mang'eny, jang'ad burano notamore winjo wachne. To bang'e achien nowacho e chunye niya, 'Kata obedo ni ok aluoro Nyasaye kendo ok adewo ji kamano, to chi lielni chanda omiyo abiro ng'adone bura kare, mondo kik obemba gi biro ira pile. Eka Ruoth Nyasaye nodhi nyime, eka Ruoth Yesu nodhi nyime kawacho niya, Winjieuru gima ne ng'ad jang'ad bura ma ok kare ni owacho. Koro donge Nyasaye ding'ad bura kare ni joge moyier, maywakne odiechieng' gotieno? Uparo ni dodak mak okonyogi koso? Ooyo awachonu ni nong'adnigi bura kare piyo piyo. Chieng' ma Wuod Dhano obiro e piny. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano kuom wach masesomo mowuok kuome. Adwa nawuoye wach mar ng'ado bura ni ng'ama bura oseloyo. Thothne e mier mwa aye gi ngimawa mwadak e pinyni ka dhano, buche mang'eny loyowa. Isedhi mi idonje e wach kata e lweny ma ka samoro idhi ma ni in ema idhi konyo to kichopo kuno to in ema idong' e lwet tho. Buche mang'eny oseloyi, moko misedhi e kot wuon ma samoro ohangni mana ni gima ne ok itimo. Samoro lowo mar kwaru mane kwaru oweyonu ema ng'ato chunje nikech en gi pesa kendo sombe be ber. To in to in aina kaka in no. Somo tin, pesa be onge. Chuno ni kot ma udhiye nyaka ang' nokaw lowono gi thuon. Buch amworo osegonie gi miruka e tie yiende madongo ka ji nitie mon madongo gi matindo gi kijende. Idwa ng'ad buchi to in be kata ka koro ing'iyo gino to in e ng'ama ni kare. To wach wichre awicha to ilokruok kodi to ikawi ja makosa miyud ka ng'at mane okosoni emichak ikawo bang'e to iwuoyo kuome maber kipako. Eh, mago buch amwor manyalo bedo ni mang'eny. Ta adwa nawuo e bura mamoko kadhi mbele kamano mondo iwinja ni thoth ji osedonje e chandruok e buche mong'adnigi marach. Ok en emotimo kosa. Kata sani kidhi e diende madongo machalo Kodiaga, idonjo Shimalatewa kata mana Nairobi ka nitie moko kenda Soleria. Kidhi kanyo ka gimidwa penjo mabuse manie iye kanyo mosetwe, thothgi biro koni ni gimomiyo twegi ok ne gikoso. Eh, en na ng'at moro mane ojimbo wach to oketo nigi wach mane ok gitimo. To nikech lwetgi e onge gimoro, notergi e kot haraka ma jaj ong'adonigi bura. Samoro nosechiemo, samoro nidwaro kata mondo obed gi loya. Loya ok makre, osiepna ang' to makre nade to pesa onge. To jal mane iyalogo to nigi loya madhi ang'wen. In ang' gimodong' en rwakie Mahindra kiteri e jela kanyo onge wuoyo. En bura ming'ado amwor nikech jomoko kanyo nosechiemo gi dhoot machien. Mago buche ma ibe ing'eyo. Samoro inyathi kich, wuoru noweyi gi mwandu moko matin kata mitoka manie ndara. Noweyi gi moko minyalo dhi tiyude mogo ibiro go. To idong' ineno ka wasiki mamoko mana nyuondi e rembi hie osechimo gigo kendo mayi tineno. Eh? Moro osechimo mitoka ni ma ne giriwre gi babau. Gima kata in ikia. Ineno kiywa mitoka gi break down itere garaj kata ka polis ni en gi kes. Mine kiduogo dong' e dalau kanyo kuum. En bura osiepna ma kata iter mana high court kata itere mana e appeal to duogo noloyi nikech jal ma nineno ywa mitokini ma nigi pesa to dhi omako jomoko. En bura ma ok inyal loyo osiepna. Iwinjo mama ma chi liel ma gik moko dhini ma ataro e dalani no ni idong'ie ka misingo idong' ni inie dhako to inie dichuo nyithindi nigolo piny gi chuny maler moko itero sikul mana kigo tuoro itero mana kimo omena e dho nam ni mon weteni mondo iyudie pesa itergigo sikul ah to ke koro gidongo be ineno ka sikul mane iterogi konyogi moro donge ineno kodonjo e ran mar kong'o moro be madho njaga dende mane lando dokre rateng' ogo ratiglo donge ineno ka moro to wuotho e gweng' gi mon ma chuogi nonindo gini kende tami yueyo iwuotho e yo tiwuoyo kendi kendo ipamori ma bura misetero nyaka ne anyuola moseywa e ruga kod bokarao onge dwoko nyithindo kore ka dhi e rang'iny mamalo kata ka nochako kong'o matin to buche misegogo onge miloyo ma nyathino tinde layo nyaka e long' ma gimosini isiko ywak odiechieng' gotieno ka bura otamre lore. Otieno itemo ng'iewo mafuta mang'eny nikech onge nindo. To mae momiyo kata odiechieng' sa adek koluongi e buch anyuola e kom kata idhi ma e kanisa to sa adek inindo e kanisa ma ng'ama ni bathi ema goyi gokumbo tiende notieno ne ok inindo paro nopong'o wiyi en bura ming'ado tichako iketho mano wach mok dipim ni nyieki kata jodalau iluor man kidhi pimo tigolo dugi oko en lweny matek yowuotigo mon mane gikendo owegi idog kodgi e dala kanyo gin wasumbini eh? Kuoni mane itedo kiyawo tong'o matin ema gilaro. Eh? Idok ipidho chwo madongo ma mondegi oweyo. Donge ineno ka en bura ma kata itim ang'o, ji mang'eny osedhi ir ajuoke kaparo ni ajuoga en jaj madhi jajo weche matek ma dalaneno. Ajuoga kore ka medo chandruok ewi chandruok. Winji, buche mang'eny oselo ji, kata mana nyiri matindo mano onego bed e utegi, monego bed gi chwo mabiro neno dala kod dhok mano oa piny ka nyiri midewo mabeyo samoro somo matin nyako ma jaber ma samoro chuo ne gore ne tedo tame wachni oselame osenono ne piny osewuoth kuom jorieko mawacho ni jorieko Wach achiel ni min gi osewuotho ne nyaka kuom ajuoke, osenyaka nindi abuor e nam, osekelo gonglo motimgo timbe mag riswa mondo nyakoni oyud dichwo. Bura pod otamore. Awuoro. Bura nok ng'ad gi rieko mar somo. Oseketo jodigri mosomo malong'o mane dala ogeno gi gweng' bogeno ma samoro nogonigi mana rambe. Gi mon mag gweng' machwako chang'a. Moko ma bende oa kotong'o. Arambe nogol modhi sikul adier. A osomo. A to bang'e donge ineno konindo e mitaro. Pi mag taka te donjo e dhoge to somo. Ato ere kisungu ma nong'egi nong'e nodhumgi e mitaro. Ma wach ma kipenjo jonyuol monyuole onge dwoko. Nyalo ywak ne nyuola morunde ok anyuola. Bura nong'ado tek. Inyalo wang'o ng'ama innocent. Bura no ok ng'adre kamano. Apako Yesu thuon. Apako kidi mene jogedo dagi. Apako simba ma dhood Juda ma nyakwar Jesse. Apako Alfa kendo Omega. Apako chakruok kendo giko. Winji, bura nosetamo ji. Samoro in dhako ni idonjo e dala ma dawu orwaki gi yuocheni orwaki maler ka gigeno ibiro nyuolo wuoyi kata nyako. Donge ineno ka ich timako to bang' dweche adek jachien biro magwe ich ma nyathi tho e ich minyuol kotho. Samoro iseiko gi adek ma kata ng'ama lame onge. Nyathi mobuogi ok lamne. Osetami gima notimo. Samoro iwacho ni dala norach. Samoro iwacho ni kuma ne ae ema rach. Bura nosetami ng'ado. To nitie jabura makelo ka mabiro ng'ado bura kare. Simba ma dhood Juda nyakwar Jesse. Ang'eye. Ondikie Muma Isaya ni en e jabura maono. Onge bura mosedonje motame. Apako Yesu thuon. Osiepna dichwo. Samoro moni kendo to a. Ma in go sani be chiegni a. Wiyi oseng'iyo dhoot. E gin ka ng'ato penji ni to min odi dhi nadi? Tipenjo ni mane? Tiende ni ging'eny. To onge modak kodi. Nichako gi nyawo yoma. Utieko dweche ang'wen oa. Idhi e Sakwa. Dweche adek oa. Idhi Seme. Dweche abich oa. Ichopo Homa Bay. Kanyada. Otieko higa oa. Koro in kod gi aboro mosea te. Dhogi to riek. Ma kochopo e gir anyuola to in ema isiemo joma otamre golo pesa. To donge ineno kogongo maki kendo gwari. Ere bura? To kine kidhi tho ka misumba. Bura notami ng'ado. To gima golo mon gi be kato non to gin gik matindo to dhako wuok madhi kata gi nyithindo auchiel midong' ka ng'ama ne ok onyuol. Bura notami ng'ado. Dwana wuoye kanyo. Bura nosetami osiepna. Otami. Samoro awuoyo kodi ti ng'ama dayo. Mano onyuol maber. Ma jogweng' opamo. Ninyuolo konyo mboga. Nyithindi noyudo tije madongo. Kelo pesa. Ute gigero. Eh? To winjwa. Mamoro donjoni. Eh? Miting'o dhogi ka ng'ama sungore ni jogweng' ma pod odong' chien. Omena ne ok icham chiemo mag jwengo moyudi e kor mier kata e liel ne ok ichiem ni ineno sitandad ma jogi oketie to bang' ndalo matin lo nochako mwonyogi achiel kachiel matindi dong' gi udi lilo kawo dichwo to kawo dhako kawo dichwo to kawo dhako idong' gi wuoyi achiel ma samoro lwete be ok ber ipenjo niya ang'o ma notimre dalani mana tedeni penjo no onge dwoko. Burano ok inyal ng'adi osiepna. Minwa ok inyal ng'ado burano. Nitie jal mabiro luongo sibuor ma dhood Juda, jal ma duonde wuok aora, osiep Daudi ka Jesse, osiep Lazaro ja Bethania, chieng' rieny e mudho e piny Dekapoli kod pinje mag Naftali. Yesu no iluongo ni ng'at dera kodonjo e bura manoseketi nidwa riembie dhako mosesiem ma joma onyono betie nyono joma wacho ni dalani ok itedie oseramoni to Yesu odonjo e burano okweya ruodh Salem Nyasachono jabura makare obiro ng'ado burano dala minenono miwacho ni otami dakieno nikech ji ok dwari ibiro dak ka Yesu odonjo jal ma wiye otimo chiel ang'eye simbano sama noruto maber e tok dala Jerusalem Kalvari jochiende manogo bura mokelo tho kuom jal maler notetni noringo onge ng'ama noyudi chieng'ono piny ruodh mudho mang'ado bura marach ne chuo mon ne nyithind ji noringo kaler odonjo Yesu no en e jang'ad bura kare ma kata lowo ikawo nikech ionge nyalo. Ka Yesu odonjo e kes manie kotno, lowo ibiro dwoki ma kata ionge pesa. Apako ja Nazareth, apako simbano, apako geno mar jomowar, apako teko mar nyithind kiye. Yesu no odonjo e bura moseketi ni nyithindi irano iranogi idhi ae gi lweti nyuol mabe nidasa dasa ka mon mane okendigo nosenyuol chon to jomoko chwado lwetgi ok dongi e dalawa ka ginego kata gigo buche otieno sa auchiel kidwa tiek dalani nitie Yesu nyalo donjo e burano makethi ondikie muma niya joma ne oketo bura ka Yesu odonjo gi buch ng'wono gi buch hera to gibiro ringo ma gipogre sidienje abiriyo. Ondik kamano. Ang'eyo Yesu ma jabura. Sama nomak dhako cha, Johana boro, yuoyo ting'o kite e lwetgi, jomoko ting'o nyundo, jomoko ting'o musumeno. Idwa tieke, itere kochimo jang'wono, itere kochimo chakruok. Tere kotimo singruok, ochimo Yesu, jal ma duonde wuok e aora. Sama nochopo kuom Yesu, jabura ma ono, ka joka paro niya, Yesu dhi ng'ado ne buch tho, to kar ajabu, to oting'o ngima, oting'o ng'wono, oting'o ono, oting'o were, oting'o nyalo, to oting'o duong'. Yesu no ok ng'ad bura kaka piny ng'ado. Ajabu ja Nazareth, chunyi opong' gi ng'wono. Nopenjo, nopenjogi, aneno kuting'o kite, aneno ka dhou miel, nyithindo nyaka joma dongo, aneno ofisas, aneno polise, aneno jodolo, aneno ka ung'eny, tapenjo kuomu ka, mano jaji penjo, mano loya penjo, okil kama loka ochung' e bura gi dhako cha, openjo joma donjo ni dhako ka, e kuomu ka, adwa dwoko mapiyo mondo ang'ad bura. Ka usedwoka, ere ng'ama pok otimo richo? Okaw kidi mokwongo oba kuom dhakoni, yowuoyi madongo gi matindo, kidi mane giting'o e lwetgi nolwar piny ma dhako cha odong' gi Yesu ji ariyo. Ajabu ja Nazareth nomiyo dhako cha okwo ok otho ka pache gi chunye te noneno marami e wang'e oneno kitundu neno kaka otho malit inege ka guok ka kite mane ibayego ema ne dhi lokre liende mane ume. Noneno jamuri mar polo kogolo joka jomirima go e lwete. Ka Yesu wuoyo e bura madonje, wasigu nyaka ringi, kata ne giting'o kite ma ginegigo. Ka Yesu wuoyo, kite wuok e lwetgi. Ajabu ja Nazareth, chiero lotho. Jal mane omako tho gi lwete. Kata sani dalau samoro buch tho nitie, nego ji higa ka higa, e dwe ka dwe, usebet piny, uparo kuma tho wuoke. Jomoko wacho ni chira osemadh manyasi, pod onge. Jomoko wacho niya, en kuong' gi gombo oseket wach piny mondo non ligaji kuma kuong' owuoke moluong jochiw yath osechiwo tho pod neka neka burano dwaro jal ma kandho ne duong' dwaro Yesu okil kama loka dwaro Nyasaye jire Nyasaye Shalom Nyasaye Elohim Nyasaye maduong' Shedukai Nyasachono dwaro Nyasaye ma bade otimo nyinyo mong'eyo chik mong'eyo chik loya mabiro somo chik mokwongo her wadu kaka iheri wuon jalno kende e bura motami ng'ado manie remo gi remo manie dhaw ki dhaw enie jadolo mong'e ng'ado bura kosewach ni bura oloyi idong' kionge teko gi paro idong' ka chunyi tho ipenjo samoro ang'o mane okela pinyni ma mae kaka piny chal ineno tho e wang'i Iparo ni onego ia e pinyni? Buche matindogo. Yesu nyalo. Dhako we ywak. Lweny magoyino ma jochiende oketigono. Nitie Yesu mosedonje. Lweny odhi tieko sani. Idhi neno ka jong'ad bura madongo ringo jochiendego ndike jokolosa ariyo gi jong'ad bura gin gi weche ma gimako e lwetgi ma gidhi donjonwago ir Nyasaye to gikia ni jal ma gidhi donjonwa ire to herowa ok nyal ng'ado bura marach ondiki ma masomo ong'ado bura kare kata ibed jaricho ong'ado bura kare kata imadho kong'o ong'ado bura kare kata ichodo ung'ado bura kare ring ire piyo gima oolino momiyo pak mari osekethore nyingi rach e gweng'u kata e dalau ring ir Yesu jang'ad burano kata nitie gir muma mane uchamo kata mane dhako timoni kata mane dichwo timoni gir kwero eh, gir dhoch motim ma jomoko wacho ni niya ok idhi tobwa bura ni pek dwar Yesu ja Nazareth dwar Yesu chieng' rieny e mudho dwar Yesu okumba mar lweny ma kata obasere obiro geng'o kata obatong' obiro geng'o kata juoke. Obayo masira kochimo odi tir, obiro geng'o kata jochiende. Obayo kisiran kari mar tich, obiro geng'o. Awuoyo Yesu, jang'ad bura makare, jal mateko odak e lwete. Awuoyo Yesu, jal makare ma wach mawuok e dhoge teto piny jochiende. Awuoyo Yesu, jal ma nyinge jochiende oluoro. Kawuono buche te mogo nikech odi, nikech ngimani, kata ogogi e bwo nam, kata ogogi dalau gi jolibamba, kata ogogi kar tich, kata ogogi e landi, kata ogoye gi nyieki, kata ogoye gi yuori. Yesu ja Nazareth osedonjo e burano. Kaw yiewa, adwa lamo ni burano ok noloyi. Apako Yesu thuon. Riaria badi kochimo TV. Dwa nalam ni thuon. Dwa nalam ni Yesu. Ajabu ja Nazareth. Rie badi kuom mamano. Rie badi kuom nyakono. Rie badi kuom dichuogno. Kuom mamano. Kuom kijana. Nyasaye bura ma entie. Moseng'adi noloyeno. Ma ji neno norumo. E buch dhier. Ma ji osewacho nodhi thogo. Ng'ad burano kare. Rie badi e burano. Wuo. Kite moseting' malo. Midwa yie kuomego. Wuo. Mondo kitego olwar piny. Erokamano Nyasaye. Isemako pach joma riek, pach joketho, pach joricho, pach jonek, pach jokuoye mochimo gi ng'ano tir. Iseketho tuong'o dog ni simba. Nyasaye mar yuoro, parna jolweny, parna mos mawuod Odera kanie piny Kabiria, parna min oda Masidi Napiyo maroche kanie piny Kabiria kanyo. Nyasaye maduong' parna Nyasemo Nyawera, parna Alfred ma wuod Gem kanie the finished work at Calvary, parna Calvin Jehova maduong', parna Chief Apostle Orwa kanie Kibera kanyo. Nyasaye maduong' mandiki, parna Ayubu ma wuod Nyakach jayalo kanichien Meshak, chung'na gi dichuogno gi min ode nyaka Rachuonyo, ting' dichuogno malo. Nyasaye maduong' parna jolweny te, to moloyo joma leme e kanisa ma The Finished Work at Calvary e Kenya mangima. Iparna Lolwe TV mochiwo thuolo mondo wayal Yesu, iting'e malo, ipare Jehova, tuong'o dog di simba. Erokamano Ruoth, nikech isetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Ang'eyo ni samoro in gi wach midwa ni wawuoye kata konyi e lamo. Ang'eyo ni buche nitie mosegoni madongo, to diher mondo walam kodi kata e kanisa kuma leme, kata mondo igona simo mondo awuo kodi e simo talamni. Mae namba mibiro goche 07 400 87 57 5. Anwoyo 07 400 87 57 5. Kama leme, alemo kama iluongo ni Kibra Olympic. Kisechopo Olympic stage to kanye kama leme, kanisa chiegni kanyo. Koro igona namba no taya kawi. Duong' gi pak kod loch gi teko odog ni Nyasaye. Shalom, shalom, shalom.